Magmang tuke nyakoro mwajong tuke kin tim maduong mar Kenya Harambee Stars gi tim mar Gabon e tuke magmanyotiko tuke mag pinje duto igaganario prayokoda uche libiro bagi alap Nyayo kaka yor pimo rang'iny mar pap Nyayo no motelo ne tuke mag CHAN mibago dwe mar 7 higani. Maler mogol odiochieng' ma kawuono tok riwruok matayo tuke mag adhula pinje mag Afrika kutane gi janon chal mar pewe Samson Adamu mane nitiere pacho kae kuom ndalo 2. Jakom riwruok mar FKF Hussein Mohamed bende olando ni chenro dhi nyime mar bedo gi tuke mamoko mag pimo rang'iny mar alap Kasarani. Janon chal mar pewe mag CAF nolimo alap Kasarani kaachiel gi Nyayo ka bende ne gidhi nyaka pewe ma ibiro tiyo godo kaka kuonde mag timo orako mag Kasarani Annex, Ulinzi Complex gi Police Sacco. Wametupatia ile signature ya kusema kwamba tumefanya kesi ambayo wamefurahia. Kwa hivyo nataka kuambia Wakenya wenzangu kwamba sisi tuko mbele katika maandalizi ya mashindano yetu ya CHAN mwezi wa 8. Kwa hivyo Wakenya wasiwe na wasiwasi. Ile CAF walipatia sisi muda kidogo wa kupumua. Tumepumua ya kutosha na tumefanya kazi ya ziada kuona kwamba tumefanya mabadiliko makubwa sana katika viwanja zetu. Kwa hivyo Wakenya ambao walikuwa na washawishi kwamba tutafanya mashindano yetu wakuje tarehe 24 mwezi wa Machi kuonya Kenya Gabon AFCON qualifier Nyayo Stadium. Team rugby Manakuru RFC no dhi nyime gi duoko makare Banglo team mar Strathmore Leos point 23 kuom 22 e alap mar Strathmore Sports Complex kama en loch mar gi mar 2 kaluore. E alap mar Ruaraka Sports